Nyakora moga juang OIMORE kamora mora ma intiere OIMORE ke yudo wa odhiambo ma kawuono en mor mara ni intiere kodwa kae mondo mi kore yud gigo mosebedo kata ka omiyo peko odiochieng' ma kawuono mana mondo mi wapari kawuono bende intiere midhiero bende okwako jogo mawuok adho wath nam chumbi mano moting'o kata bende okwako jogo mawuok adho wath nam chumbi mano moting'o kata kaunti Mombasa, kaunti ma Kilifi kaluwore kod koth mapek mamedo goyo gwenge ma kamago. Achiedh nade mar El Nino wadhi bedo kae ka warango ka wantiere twak madhi bedo godo otieno ma kawuono e chenro ni mag weche manyien mag OIMORE. Waikoni weche mathoth nyaka muomo gode koda ore bire counties mopogore opogore odhiambo ma kawuono kama intiere iseyudo chiemi ma odhiambo kama intiere ka Nyasaye omiyi thuolo mar neno weche manyien ma kama ijahawi machiegni magi e thuond weche. Mgeni njoo mwenyeji apone. Hali ilivyo ni ngumu sana kabisa, utalii utazidi kudidimia na watu watazidi kuteseka kwa hali nyingine isiyoeleweka. Jodak e gwenge mopogore ka dho wath nam chumbi koro ni kama tek ka koth mamedo chwe opong'o udi kendo rocho chenro mag wuoth. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko mar kwedo weche mag ogai mar ODM Raila Odinga ka omako chung'ni orak mar mauta onge mibadhi kata achiel. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. Counties buora e pacho ka koro ichayo kuom nyayo akwede mar dhoudi ka gindiko mana jogo mawuok e oganda gi. Machiegni nyakura maga juang yud lendo ni achiel kachiel kokalo e mbui mago mag Ramogi TV, Facebook, X kod mano bende mar YouTube yudo kacha Ramogi TV. Ramogi TV en achiel e piny mangima ma koro en gi tik mabulu bathe kanyo kinene mane Ramogi TV page mopuodhi. Yudo to kama intie kanyo koro maga juang orwakini odiochieng' ma kawuono gigo mosebedo kata katimre ka giseneno kanyo e thuond weche mabino waikoni odiochieng' ma kawuono yud lendo bende achiel kachiel kokalo e mbui mar Citizen Digital mano ka intiere gi simbi download sani mondo mi ka in e safar kata kitimo gimoro mopogore ma in mabor kod wang' jowi mari iyude thuolo mar neno weche manyien odhiambo ma kawuono. Ikinde gi duto weche manyien wadhi bedo go ka thuolo ma saa achiel jaloko marwa dhi bedo Belinda Adhiambo mar Nyage Makala. Kasani bende akelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni wachako kod weche manyien waikoni odiochieng' ma kawuono. Jodak johala kachiel koda ka jogo mago maweg nyamburko mane boma Mombasa kod kaunti ma Kilifi kadho wath nam chumbi nyakora moge juang' ne ochiewo kod buok okinyi ma kawuono tok koth mapek muomo kuonde magidakie apeini kachiel koda ka kuonde mag ohala. Nyaka sani kuonde dak buora e boma Mombasa nigi achiedh nade mano ka nyathi sikul bende achiel bende oseyangni owito ngimane odhiambo ma kawuono kaluwore kod koth mapek ma bende medo chwe. Simfros Okinda nigi mathoth. Ma e chal mathoth gwenge kadho wath nam chumbi. Kamora mora koro inaora. Apeini okalre, pioula koro hao nyaka kor udi. Nyamburko manie safar okwamo e kor yo. Jowuoth bende koro onge kachop kama gidhiye ka koro ganda gi kwayo kony kowuok kuom sirikal. Joale sekta mar limbe koro kwano lal mawiyo yugno kalore kod kodno masani ochungo chenro mathoth e kuonde yweyo kod magawa. Tutalilia nani kama hata wenye ambayo wametusimamia hawataki kujua? Walikuja wakaona mwanzo wa mwaka na wakajua exactly problem pariko. Mimi ningeomba kama serikali ya kaunti na ya serikali kubwa washirikane, wafikirie sisi tutafanya biashara namna gani kama hii hali ndio tuko, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kuongea, kila mtu ana turn deaf ears. Tuongee na nani? Tulilie nani? Hiyo ndio swali yangu. Hii ni nyumba ya mamilioni ya pesa, ikianguka tutaanza kuambiana nini? Joale kaunti ma Kilifi kod Mombasa ywak ne sirikal mondo resgi kaluro nitiere ni oula gi dhi riembo welo kendo mondo giduogo limbe e pacho ka. Some of the facilities have closed down. Some of the clients have been evacuated due to the risk that is being caused by the El Nino as the waters are coming into their facilities. So unapata kwamba wageni wengi wana cancel some of booking zao kwa kuhofia hali ya anga ambayo mvua inanyesha kwa wingi. Mgeni njoo mwenyeji apone. Hali ilivyo ni ngumu sana kabisa, utalii utazidi kudidimia na watu watazidi kuteseka kwa hali nyingine isiyoeleweka. Kulingana na hali ilivyo sasa, mvua inanyesha imefunga
vitega uchumi vyote. Seyo koribiwo kuom jogo mawachore ni ogero ute yo mapita ka onego bed ni luwo, gino makoro miyo ula muomo kuonde duto. Madhara mengi yanatokana na activities za kibinadamu, si natural. Kwamba njia za maji zinafungwa, na ili hali wa huyo mtu ukimuuliza alipewa license na the relevant authorities. So tunaomba serikali husika, county na national government waweze kushirikiana katika kuzuia haya majanga kwa sasa na kwa muda ujao. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir nyocha odhi e doho mar mondo konye muko udi magitimore ka jolony koro chal mar kor lwasi wacho ni kadho wadh nam chumbi mana ka gwenge mamoko pod biro dhi nyime gi yudo koth mapek. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kama chalo nyakura moge juang jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko mar lero ni onge mibadhi mora mora mano mane piny owacho mare odonjore godo mano mar nyiewo modhi mag nyamburko. Ruto omedo ni okang' makamano osekelo ber ma ogundho ne oganda jo Kenya, ka koro bende owacho ni luar mar siling mano mar Kenya ka ipimo kod dola mar Amerika en gino ma otudre koda uchumi ma piny mangima. The only purpose of government is twofold. Number one, to guarantee international oil companies that they can extend product to Kenya for 6 months, and that after 6 months, we're going to pay. And we have kept our part of the bargain. We have made sure that they are paid their money by the oil marketing companies in Kenya. And it is not for me to say it is working or not. I want to challenge the speculators and the agents of the cartels to go and speak to the oil marketing companies in Kenya, to go and speak to the players in Kenya, instead of the speculation, rumor mongering, scamming that is going on. Oge marazimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga odhi nyime koda soko wang' piny owacho mar Kenya Kwanza ewi ogirimiti mar kelo mauta pacho kae kod pinyno mar Saudi Arabia. Eromo mabende nokelo kanyakla jod bura mag ODM, Raila oramo ni weche mano wacho ewi ni eni ogirimiti makamano ne opong' gi mibadhi en adier, kendo nyiso ni sirkal mondo mi opedha ne winjruok makamano poni weche mane owacho gin miriambo. Raila odhi nyime kod dunyo piny owacho mano mar Kenya Kwanza bang' yango ni jatatije maduong' mar duol mang'iyo nengo mauta pacho ka Daniel Kipto en achiel kuom jogo mane ochuo kom e kinde ogirimiti makamano. Chris Owino nigi mathoth. Mthuolo machielo ogaye mar Azimio Raila Odinga odhi nyime kod deyo jatend piny William Ruto e kona madiny ewi winjruok mar kelo mauta e pacho kae e kind piny Kenya kod piny Saudi Arabia. Be that as may, we'll show him some political etiquette. Ka oloso e kinde romo mag jood bura mag ODM e buore Nairobi, Raila onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo ket e lela winjruok makamano ponono ni gikwedo weche mag mibadhi ma owacho ni opong' e winjruok makamano. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Mabiro bang' jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa kwedo weche mag mibadhi ma Raila ne owacho ni okwako winjruok makamano. I don't know whether those people who responded had an opportunity to read what I'd said. Because it was a very comprehensive statement which gave clear facts. And I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. Iranyisi machielo mar mibadhi e winjruok makamano, Raila oyango ni jatatije maduong' maduol mochung' ne ng'iyo nengo mauta e pacho kae Daniel Kipto ne ochuo kom e romo mane onyuolo girimiti makamano e kind piny Kenya kod Saudi Arabia. Then tell us why EPRA boss, Mr. Kipto,
was involved in the negotiations of this contract, yet he's the one also who is here fixing prices. If that is not corruption, I don't know what corruption is. E komachielo, duond bura mar ODM oramo ni ok gibidok chien e dwaro margi maneno ni piny owacho odwoko piny pek mar ngima. Whereas we are aware that some of our members are engaged in the National Dialogue Committee deliberations going on at Bomas of Kenya, we as a party take great exception with the apparent reluctance by the Kenya Kwanza regime to address the issue of the cost of living. As we have said before, punda ilichoka kitambo, punda sasa imeanguka. Mpango yote ambayo UDA wanaleta ni ya kupora tu, kupora inchi. Kwa hivyo hatuwezi tukavumilia uporaji wa inchi. Kama Mheshimiwa Ruto alisema tuvumilie, tunaweza vumilia kama tunaona matunda ya ile mipangilio ambao wako nayo. As members of ODM and as ODM members of parliament, we agreed even in this meeting that agenda number 1 is cost of living to be discussed. Without that one, then the whole thing must collapse. Jo od bura mag ODM onyiero weche ma jatend piny William Ruto ne owacho odiochieng' manyoro kama ne okwayo oganda jo Kenya mondo oikore mar tweyo okanda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kogo sigano nyakoro mogjo mar Chris Owino warango kama chole ne duol ma ochung'ne riwo kendo jiwo kanyakla mar oganda e pacho kae NCIC onyiso buok margi ewi weche mag akwede mago mag dhoudi kotenore kod ndiko jotije e counties kokalo e report ma ogol gi duolni. Iwacho kanyo ni nitie dhoudi 29 ma moket tenge mano en mana atamalo achiel. Oket gi tenge atamalo achiel kende mar thuolo mag tich. Kata kamano, gimedo chiwo puoch gi pak ne 10 counties ma bende osekelo sinani e chiwo thuolo mag tije ne wakeni e lemo ma opogore e counties magi. Wawinyane siganani. Mombasa County. Higni osekalo 10 nyaka ne chak telo mag loch gwenge. Ma en report mar ariyo manono kaka itayo chenro mag ndiko ji tije e counties. Kaluwore gi ripodni, yangore ni nitiere akwede makende e ndiko ji tich e tije mag county. Atamalo 80 mar thuolo mag tije counties duto ma pacho kae omak gi dhoudi 10 kende ka otelegi kod Jolang'o, Kikuyu, Abaluya kod Joluo. Jolang'o telo gi atamalo 15.83 ka iluwe gi oganda Okuyu manigi atamalo 15.77, Abaluya ni koda atamalo 11.6 ka oganda Joluo nitiere koda atamalo 9.81. Lipot ni bende lero ni kuom counties 47, counties 13 kende ema ndiko ji tich ka ok rang dhoot ma ng'ato wuokie. Clean up this face of Kenya that we have been shown here by the commission that we don't like. I don't like the face of Kenya that has been unveiled here to us. I don't know how many of us like it. 13 are too few. They are happy, they have fulfilled. But what about the majority of us? I also come from one of those counties. I come from Nandi County. So let's do something about our face, and we can do it. County Mabomet, otelo ndiko ji tich mano mawuok e dhot achiel kende ka gin gi atamalo maromo 97. Ka county mar Marsabit otelo kaka county mandiko ganda mamoko e tich mano mawuok e dhodi mopogore. But how can you have a executive cabinet meeting In your mother tongue? Mother tongue, yeah. It's not right. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. That is a quote from one of the County Public Service Board chairpersons. And, you know, it really gives us the realities of the day. But is it is it a justification to the impunity we are seeing here? Counties duto ma pacho kae nitiere gi jotije maromo 1,184, 876. County ma Nairobi nigi kwan mamalo mag jotije maromo 13,513, mano ka en atamalo 7.37. County ma Nairobi bende chulo omenda maromo bilion 1.2 e dwe kaka osara ne jotije. E pogruok mar kit chwech,
joma mine nigi atamalo 53 ka joma chuo ondiki e tich mano maromo atamalo 47. Jotije mag kaunti bende man gi ng'ol romo 2,089 ma en atamalo 1.14. Achiedh nade bende nenore kauntis mopogore opogore ka ilero ni weche siasa madonjore kinde loso budget mag kaunti bende theko. Nyakoro moge juang moko dita mipimo kama ko gin weche mamibadhi kanya bedo mag akweda mago mag matimore mondo mi tich mane county mopogore opogore. Nyakoro moge juang kama chielo wayudo kacha ne obila mane gwenge mar Ruiru county ma Kiambu koro mako jal moro okinyi ma kawuono michich go ni ne en obila mane gi lony mamalo kata mago mag reke mane temo monjo ja ohala moro mane rika dhi kare mar ohala mano bangolo omenda e bengi. Kata kamano monj ma kamano ne ogore Luanda mano bang' achich ma kamano jodak makono ne ogoyo koko kendo ywayo ji modhuro. Dano Londe leronwa. Shone Kidorna Messi mawachore ni en obila manigi tiegruok mamalo kata reke wachore ni ne ochako luwo ja ohala moro moyang nyinge kaka Kimani Njenga mabende ne oriko wuok e bengi kendo nochomo kar M-Pesa. Bang' chopo M-Pesa achichno wachore ni nogolo magina kendo buogo Njenga kaachiel kod miyo mane ni M-Pesa kamano miyo omenda maromo 54,100. Alikuwa ameenda kuiba kwa M-Pesa pale na alikuwa na punduki. Sasa vile raia ameona hiyo punduki wakati ameenda hivyo na wakati alikuwa anapokonya huyo mama pesa, huyo mama akaona hiyo punduki, yani kama ameenda kamuonyesha hiyo punduki, unaona, na akatoka. Sio kutoka kutoroka, raia wakamuona. Kaluwore gi jodak mar Ruiru, koko mane giwinjo ne omiyo giringo reso jal mane nitie kama tek kendo nokawo gi saa mathoth mar ng'eyo ng'ano mane kelo tungni, wira kata achich. Giwacho ni notwere gi sut kendo ne ok nyal ng'eye. Kia sauti kuangalia tukaona watu wamekuja wakiwa wengi sana, na kwa ile umati ya wale watu mbele kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameng'ara vizuri, mzee mwenye heshima, amevaa akona suti, amevaa tai, akakuja mbio, akakuja akielekea upande ya Equity. Sasa wale askari walikuwa hapo nje ndio wakashika yeye. Kuona ni yule mzee ndiye ameshikwa, tukashindwa haya mzee, kwani huyo jamaa mwenye wanasema mwizi ndiye akona suti pale. Kata kamano bang' jopiny fwenye ne gichako bayo kite kata kamano bila na okawe mapiyo. Sasa wakati sa polisi raia wanamwambia huyo mtu akona punduki, yeye anasema hana punduki. Sasa ikabidi polisi afanye nini? Amsaji akapata akona punduki side hii ya nyuma, unaona. Sasa wakati huo raia akaanza kurusha mawe mpaka unaona vile kiwe imepasuka pale. Kalore gi komanda mar obila makono ja ohala no nogolo omenda maromo 200,000 kata kamano achichno noyud gi omenda maromo 54,100 mane okawo kuom ja M-Pesa. Mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo. Polisi walitokezea, wale walikuwa patrol, na wakaweza wakamkamata huyu mshukiwa ambaye alikuwa anakimbia na akawa amepiga hata risasi moja juu. Alipata kushikwa na tukarikava shilingi 54,100. Okwayo johala mondo temo ket wang' dede kuonde gi mag ohala mondo konygi timo nonro kendo yudo jogo masiko mayo gi kwe. Uchunguzi bado inaendelea na tutawapatia taarifa kamili wakati tutapo establish. Tunashukuru na tunahimiza wananchi wale ambao wote wana deal na M-Pesa, mujaribu kuweka CCTV kamera zenu na kila wakati muwe mkiangalia kwamba CCTV cameras zinafanya kazi. Dana Londe, Ramogi TV. Nyakoro moge juang kama no chal mar wach kaka obila bende nyalo bedo kacho ni obila mano ma joreke ka nyakoro moge juang gin gi lony mamalo mano ka otere kod kata piny mopenji kanyo en obila kosene jakuo to gin gik magi mantiere kar kae mane makelo asigana masani nyakoro moge juang mabende odane mondo warang kendo wapuonjre gik moko ari adek otere kod report mabende no yangi odiochieng'no manyoro. Sani koro nyakoro moge juang migawo mar obila duto e pacho kae koro oyangore ni dwaro lokruok mapek ma oyangore report mano mar duol mayande itayo kod maneno gai mar doho pacho kae masani bende nosedhi retire David Maraga. Duol makamano bende ne ochuogi mar nono yore mag tije mag obila kendo chwalo dwaro makare ne loko kit obila
kata achiel mano ka achiel gibero tijegi kuonde magitie. Tok sumo pach jopiny mano kotenore kod wechegi kachiel koda kamago mag jolony ma opogore opogore. Maraga kod Lange koro nogolo lipot mano ma oyango kidienje adek mago mag ng'iyo kit omenda ma migepe mago duto mago bila mano moriwo apisas mag jela mago mag NYS yudo kachiel koda ka mibadhi kachiel kod weche mamoko mantiere kar kacha moting'o telo marach. Magi moko kuom chenro nyakwara Ramogi Jwang ma owuok achiel kachiel ka koro gidwaro dwaro mar Maraga kod Lange en yango ni gin gik mage madwarore bende nyakwara Ramogi Jwang e migepe mopogore opogore. Makoro sani bende nyakwara Ramogi Jwang aboranga ne wechegi kotenore kod nok mar omenda. Magi gik mantiere kar kae. Migawo mar obila nyakwara Ramogi Jwang nyao mano e rakruok gi weche mopogore opogore. Mano ka gintie kacha nyao e rakruok kod weche magarita masani. Mago bende achiel kuom gigo mirango kod mano marem e yore mag tiegruok kod tich sombgi ni kanye tiegruok magi ni kanye. Maga achiel kuom gigo bende makoro aputno bende koro rango ka machielo bende kuonde dak maongore. Obila dak kama chalo nade. Nok mar omenda miyo gidak kuonde go maongore nyakwara Ramogi Jwang. To nyaka sani gin gik mage manyalo bedo ni moko pod nitiere ka nyakwara Ramogi Jwang. Waranga ne weche mamoko bende motene kod mibadhi. Obila ka itudo kod weche mag mibadhi tiende nango. Magi weche motendo nyakwara Ramogi Jwang gitimo lokruoge ma opogore opogore mano e migawo no mano mar obila. Giwacho kanyo ni nyiepo mag nafas mar donjo e tich. Jopiny osebedo kacha ing'e jopiny dwa bedo obila. Koro wacho ni nyiepo mar nafas gi nitiere ga mondo mi obila odonj kar kacha. To ka gisedonjo bende gin jok manigi luong. Mago moko mantiere kar kacha. Kwayo pesa mondo mi omed gi lemo. Obila koro kosechako tich to koro mibadhi bende donjo nikech koro gida wuok e lemo ma intiere odhi e machielo. Obila mag traffic timo ohand matatu mago e nonro mantiere kar kacha nyakwara Ramogi Jwang. Koro matatu ne ochopo to koro ipenjo kata ni matatu momak ni mar ng'a. Kar en mar constable ng'ane, en mar inspector ng'ane, gik mage matimore kar kacha. Mago tendo kod wechego mag mibadhi nyakwara Ramogi Jwang. Kamachielo bende yena mondo mi wadhi e okang' machielo mano mag nonro kachiel koda gigo mabende nitiere kar kacha. Nitiere telo marach. Telo marach nyakwara Ramogi Jwang biro kaluwore gang'o. Telo marach ni biro mano ka tend migawo mar obila orach kabisa, orach ahinya. Tend obila ema bende nyao mibadhi. Mago ka irango chenro mopogore opogore makoro nitiere kobila. Nitiere achaye bende ne obila mag AP. Mago nonro makoro nitiere kar kacha. Achaye ne obila mag AP gi gibiro ka giwuok kanye. Achaye makama gibiro ka wuok apisas mamoko kosoyo. Iwacho ni achaye makama nitie kendo mano bende makelo gino mlonyo ni miwacho ni en telo marach. Mano nitiere kar kanya nyakwara Ramogi Jwang. Yeno mondo mi wadhi kama chielo bende mana kwa rango gi ni gin dwaro magi manitiere kae e migawo mar obila mago mag jela. Ka koro wantiere mago mag jela nyakwara Ramogi Jwang. Ineno gi kanyo. Nok mar omenda e migawo mar obila mag jela. Omenda mare bende oseduok piny kod atamalo 40. Ini nyalo dak nade ka oduok omenda ni piny kod atamalo 40. Mabus bende koro odhungore jela. Dhungruok mag mabuse jela en achiel kuom gigo mabende oyud kar kanyo kachiel koda kuonde dak mongore. Ma chal ka gima okwako obila gi duto mano kama gintiere. Nyakwara Ramogi Jwang wadhi nyime bende mondo mi wakoni ni kotenore kod weche mamoko. Mano koro e migawo no mano mar obila. Gin gik mage mapod nitiere kar kacha. Nitiere mibadhi mano mapod nitiere kacha obila mag jela. Gik mage magikadhe. Mibadhi makoro bende otimo newa. Lemo imedo ji eng'eruok. Ing'e ng'awa e jela ka. Mondo mi koka medi. Inya bede lemo achiel kuom igni buora. Onge ng'a dewi nikech onge ng'a ming'eyo. Mano report wacho kamano gigo timore kar kacha. Obila gi mabus oriwore mayo jopiny e yor simu. Doni winjo ka wang' jowi mano ma Citizen bende nogole kar kacha ka ikoni gik mopogore opogore matimore kar kacha. Imecho e simu timore jela. Iwacho ni joko diaga mai e simu. Ero. Duoko neno kar kae. Mago gik matimore. Mag jela kanyo telo marach koro chal nade ka intiere jela. Mago apisas mago obila mantiere jela. Jotelo tiyo marach kod lemo magin godo. Kachiel koda ka chulo obila. Iwacho ni ichulo obila mag jela pesa matin. Kachiel koda ka pesa mitiyo kacha chike machon nyaka sani pod iluwo. Migawo no mano mar NYS chal kamae. Nok mar omenda kor ka korgi. NYS ok chop singo mage duto ne jopiny. Gin gik mag monego bende gitimo nikech nok mar omenda. Kamachielo bende anwaranga ne migawo no mano mar NYS mibadhi chal nade. Mibadhi ntiere NYS nyakwara Ramogi Jwang. Gin tie. Jodito tiyo kod puothe NYS egerore gi wegi.
gin gik mage matimore kar ka. Mibadhi mago jotend NYS. Waranga ne kama chielo bende mang watiyo kanyo ka warango ni gin gik mage mapontiere kar ka. Migawo mar NYS podi telo marach ni jodito e piny owacho tiyo kod NYS marach. Ma nonro ma bende koro yang kod aputni motelne kod maneno gai mar do machon mosedhi retire mano David Maraga. Ineno kama chielo bende nyakora Moge Jwang weche go kotenore kod apisas mag NYS mapoko med lemo kuom higni buora. Apisas moko bende onge okumba mar thieth nyakora Moge Jwang gidak nade e gigo duto. Waranga ne kama chielo bende nyakora Moge Jwang mondo mwabede ni kod ng'eyo ni lokruoge makoro dwarore gin mage migawo mar obila. Iwacho ni mondo mi oket omenda moromo tiego bila e lony manyasani ma bende mago tiyo kod mbui kod mopogore opogore. Owito oko migawo mar traffic police magi gik moko magidwaro mondo mi otimre. Aya ogol road blocks duto magi paro moko ba bende nosegol ni ber ka kori chak kete tim e kindegi. Lokruok mamoko nyakora Moge Jwang ogo kogno kendo mago jotendo bila duto mago e kinde magintiere sani. Kaw joma donjo e course mar obila kod grade mano mar C-. Inene kanya kura Moge Jwang oseka kete ka en D+ koso ka entire kanyo ko mede malo tiende nango onge tiyo e county achiel e moingo higni 3 iwacho ni ng'iyo berach unyalo ng'iyo county kama intiere karkacha to king'iyo nyalo bedo ni mibadhi nyalo medore kata maundu bende nyalo ejeu kaluwore kod higni misetiyo karkacha gikete kanyo ni onge tiyo e county achiel moingo higni 3. Obila bende koro onego doge e uniform mane gin godo chon. Waneno ka giduogo matin to koro koket report ni e tim bende odhi chopo kata yo makare. Nitiere dwaro machielo e yor lokruoge gi mantie iwacho ni gerne apisa mag jela udi makare giwe dak e udi mongore. Tiyo kod lony manyasani bende e chenro mag jela owinjore. Gikowo pech kar jogo mawuok e pinje maoko mondo nene kaka gitiyo. Tiyo kod lony manyasani ni nyalo konyogi e yo mage. Mago gintiere migawono mag jela nyakora Moge Jwang ogo kogno jodito mag jela duto mano e dweche 6 onego beni rango gi bang' dweche 6 ka dweche 6 orang ni gitiyo yo machalo nade mano ntiere kar kanyo bende nyakora Moge Jwang. Lokruoge mamoko ma idwaro kache obila mag jela iwacho ni chuogo duol mano maketo lokruok e jela. Iwacho kanyo ni en Prisons Reform Unit kachel koda ka joma koro dwa donjo e tiegruok nyaka koro bed kod grade mano mar C-. Loko chike matayo tije jela bende onego bed ni timo e bwo higa achiel. Gigi duto ntiere kar ka waranga ne okang' machielo ma warange weche mag NYS lokruoge mage monego bed ni timo kar kacha. Nyakora Moge Jwang lokruoge madwarore ka NYS ma migawo mar NYS chalo kama. Mano kwarango NYS onego koro bed ni loso pesa kende. Miwacho ni en self reliant. Ok rang ni odwaro pesa kure. Joma donjo NYS nyaka koro bed kod oboke mano mar KCSE. Nyaka bende timo penj mano mar klas 12. Apisas mag NYS bende onego bende yudo okumba mar thieth. Thieth iwacho ni ngima en gimoro makare kendo komiye pek madwarore kata apisas mag NYS bende nyalo yudo thuolo mag timo gik ma opogore nyakora Moge Jwang. Ka kinde ma ontiere kar kae mago gik mopogore opogore mabiro bedo kata ka warango bedo ni gichung' kar kendgi. Mage lokruoge nyakora Moge Jwang gin gik mage manyalo bedo kane waluwo achiel kachiel kendo koro nyaka sani nyakora Moge Jwang waranga ne ineno kanyo kaka gintie mago NYS gigo madwarore lokruoge makoro bende aput makama ochwalo ne jatend piny Kenya nyakora Moge Jwang. Weche thoth to koro sani sigana machielo mang'wadhi kwa were gi mano mar obila riwruok mano mar KMPDU pod medo mana nyiso chung' margi mano e kwedo chik mar okumba mar thieth mano manyien miluongo kanyo ni Social Health Insurance Act 2023 mano magiluwo ni sirkal tiyo godo e yor ohala. Jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela yango ni gisewuok mano mar tiyo e twech achiel gi migepe mamoko kendo kwayo jopiny mondo miyo chung' motegno e neno ni giyudo ratiro magi mago e wechego mag thieth. Apisas mawuok bende riwruoge mopogore opogore bende koro singo chung' margi e kwedo chik makamae ka giluwo ni chenro ni kidek tieko oteku mar okumba mar thieth mar NHIF kachiel ne gimedo kanyo ni kelo mano dhi kelo pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Put it into accountability the role of Social Health Insurance Act, that the name that it has should go in line with the services it provides. Not that it has a name of Social Health Insurance Act, but on the side it is a scheme to pilferage funds and to make Kenyans more poor. We have seen that in the last 1 year we have been tasked
tasked in every space and in everything, the government will be becoming more immoral and acting in a just way to also take that only thing that we have to ensure that we have an access to medical care. Thank you. Or they throw in a package that if you cannot pay, we will give you a loan. What is wrong with this government and loans? Rights are rights. They should not be accessed through loans. The whole act is unconstitutional since it steals away from ourselves the basic right. Nyakora Mogajwangi se winjo weche mapodhi nyime kaka wantiere ka chenro mar OIMORE wadano wakao yo masane to mana kaka na wasingo ni kidieny bende wakao gi ari adek moko kama gintiere kaka Caroline Oulu wachona no news maler kan seme Reru Kisumu County. Victor Ongole wacho kanyo ni Ramogi ler antiere Nyakach Nyabondo karkae weche thoth kantiere karkanyo kura Mogajwang mana mondo mi aparni ni bang' yweyo mwaka osani bendo duogo kod weche mamoko mano koting'o nyaka weche go mountain kod koth mapek mabende ne wasikelo karka wendo nitiere county ma Kisumu studio ma Kisumu koro kik idhi mabor waduogo ka mondo mi wapenjo kotenore kod koth machwe e gwenge wa makaluo matimore bende gwenge mamoko mano koth El Nino mabende nyaka sani wang'eyo masira mabende osekelo ne oganda wa kik idhi mabor wakao yweyo masani kete mane Ramogi TV. Wangu. Imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Wabedo jomaler engima wa kawarito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Nyakora Mogajwang machiegni en mor marani pod intiere kod okae cheno ni maro OIMORE wakelo ni weche manyien mabende biro ka momogore kod aore isechopo kar kae kendo en mor marani pod ikete kar kani mar twak moda bedo go sani en twak machiegni kodi ahinya ka warango nyaka sani Nyakora Mogajwang
koth mapek mano mara El Nino goyo gwenge ma opogore opogore. Chal mar wach en mane? Kawuono wabago twak nyakwana Ramogi Jwang' kod apisa mabende wuoke bad migawo mochune koro chal mar kor lwasi. Mano kawantiere kode mano director, county director e wechego mago mag koro chal mar kor lwasi e county ma Kisumu kod county ma Homa Bay. Kawuono antiere kae kod Paul Olo nyakwana Ramogi Jwang' tude kod achiel kachiel ka entiere studio e county ma Kisumu. Kendo koro sani nyakwana Ramogi Jwang' Paul Olo OIMORE Kisumu uriyo yo machalo nade. Wachaka twak sani kawarango chal mar El Nino, midhiero mar El Nino ochal nade kirangi gwenge ma Kaluo. Machire Ramogi TV odhiambo ma kawuono. OIMORE uru jowinjowa. Nyinga kaka ojisuno iluonga ni Paul Olo. Achung' ni weche mag koro kor lwasi Kisumu County gi Homa Bay. Wakoro kor lwasi mondo jowinjowa oyud wach ma koro kor lwasi mondo wach ma kor lwasi no okonygi e ngimagi, okonygi protect their property and also to conserve the environment. Basically, anyalo wacho nu wasobedo gi El Nino, kunyalo paro dwe mar 8 mane jotendwa man Nairobi nowacho nu El Nino nitiere. To ne wawacho nu kinde oponni koth dhi chwe mang'eny kariwore gi wach El Nino matimre e ataro mar Pacific. Ataro mar Pacific but Chile gi Peru. Ataro liet manam, liet mar ataro nmalo. Koro kaka liet ataro nmalo no, gima timre nga seche moko kaka liet mataro obedo mamalo to seche moko obedo connected gu koth wa mar opon. Koro kaka sani, kaka ne wanyisou, ne wawacho nu koth dwe mar 10 bro bedo ok mang'eny ahinya. Dwe mar 11 kadhi dwe mar 12 nowacho ni koth dhi bedo mathoth. Mano nwaneno kind dwe mar 11 mane wige 2 mag dwe mar 11 mokwongo sana wik mokwongo nwaneno ka koth ne ng'eny. Enena nu odok piny matin. Onyalo medre kawadhi wik mar 3 mar 4 ma dwe mar 11. Bas dwe mar 12 pod waparo ni koth dhi bedo mathoth, koth dhi bedo mang'eny, bro chwe gu yamo mapek, karachiel gu lightning, to ntiere kuonde mamoko ma koth bro chwe gu pe mapek. Kodhni kaka wanene kinde ma wan gu El Nino kinde opon, kodhni ok rum dwe mar 12. Waneno nu kodhni dhi nyaka dwe mar 1 Januari higa manyien. Ma Januari pod wadhi bedo koth mathoth. Kodhni seche moko nyalo dhi nyaka dwe mar 2. Dhi pogre gu higani dwe mar 1 gu dwe mar 2 mane waneno ka koth ne tin. Ne koth onge. Dwe manyien, higa manyien dwe mar 1 gu dwe mar 2 wadhi bedo koth mang'eny. Kaliwore gu kaka wach El Nino chal. Nikech kaka pod waneno nu El Nino liet mana mara tache madongo kaka ataro ma Pacific. Liet pod dhi medre i ataro no. To kwa chopo kind dwe mar 12 nyaka dwe mar 1 nyaka dwe mar 2 kanye makoro liet mamalo choponga to pok wachopo dwechego. Koro pod waparo nu teko ma El Nino dhi medo nyalo medre matin, to kochopo chakrok dwe mar 2 kadhi dwe mar 3 higa manyien eka koro teko mar El Nino bro chako dok piny. Koro seche moko kata kwa dhi i koth
ikoth ma oripo bed ni chwe kind dwe mar adek dwe mar abich pod waparo ni koth nyalo bedo moromo. To bende kamano e kaka wanene. Aya, koro ka utemo koro chal mar kor lwasi, Paul, ka intie kaunti ma Kisumu, nyalo bedo ni nuyude e yo makare koso oyo deko mano mi oganda moko koro donje midhiero machalo kama. Ang'eyo bende gwengewa ma Kaluo nitie gigi machalo kamagi. Kendo koro ka yudo ka en koth mabiro apoya, koso en koth ma nyaka sani nyalo bedo ko wacho ni jomoko nyalo bedo gi chandruok moro ka giwacho ni ero koth biro, wawogure bombe, koth biro, tend county olosane yo ma ohula nyalo bedo kaluwo. Wano gik matimore gwengewa mopogore opogore. Chal mar wach en mane? Bende ikruok noket malong'o kata bang' koro chal mar kor lwasi ni El Nino ero biro to koro sani ere ntiere kodwa? El Nino timre kaka nwakore. Ne wawacho nu El Nino bro bedo kinde oponi to koth bro dhi nyaka dwe mar achiel. Enena nu nyaka wang'e nu impact ma koth mar El Nino bedo nga malo on the eastern side of the country. Nikech kata kaka usobedo kunene kuende kaka northeastern, kaka southeastern, kuende Ukambani, nyaka Nam Chumbi, Mombasa, uneno ka koth ng'eny kuno. Lakini chal kagima pek ne dok piny kabiro kuende mwantiere gi, kuende mag Nyanza. Nikech otimre kamano nikech mana kaka ne wakore. Koro nenre maber nu kuende, most likely on the eastern side of the country, we were expecting heavier rainfall than on the western parts of the country. Emomiyo pod awacho nu koth bro bedo mang'eny koni, enena nu opek ne kendo ni on the eastern side of the country. Enena nu koth pod dhi bedo mang'eny. Dwe mar apar kaka ne wanene ni koth ok dhi bedo mathoth ahinya. Nwayudo koth moromo. Lakini dwe mar 11 ni kwa dhi dwe mar 2, dwe mar 12 koth dhi medre. Tayari waseneno kata kaka koth chwe, koth osebedo mathoth, seche moko be ochwe mapek gi amo, seche moko kuende moko mochwe gu pe, kaka kuende kaka Migori, Homa Bay, wasoneno ketho ma kodhni osotimo kuendego. Kata kaka gwengewa mag Kisumu kani, yo Nyando, wasoneno gima kodhni osotimo. To pod entie, pod odhi chwe mapek, koro oripo bed nuwaikre nu kodhni. Mondo wajipanga mondo kodhni kik hinywa. Mondo kata ka ntiere thoe moko manyalo wuok, mondo wageng'e chon. Kata ka ntiere jok moko modak kuende ma pi jopong', oripo bed nu giwuok kuendego, gidhi kuende ma pi ok nyal yudo gi mapong' utegi. Director, wang'ade ng'ada gi kanyo mondo mi lernu ane sama waloso sani ka warango chal mar wach. Wasiko wawacho ni wamigi thuolo mondo mi gidar. Nyaka sani kod El Nino chwe. Itimo ang'o e kaunti ma Kisumu kod mano ma Homa Bay ma bende itelone mondo nene adieri El Nino madhi mbele ni wan ne wasekore. To bende weche magi manyalo bedo ni ichwalo ne oganda mondo mi gidar. To gwenge man malo gi gin mage kirango counties wa. Oganda wuog Nyando te odhi Nyabondo koso giwuog gichom gwenge mage kata kuom ranyisi nyaka sani bende paro no osechwalo ne telo mag county. Wach mar El Nino ne wamiyo jo county information, ne wamiyo jo county mar Homa Nino response strategies. Ma kaka Kisumu, that strategy kaka kuende maji oripo benu dhigine, that strategy hotel no go office ma governor karachiel gu county commissioner ma Kisumu. For Homa Bay it's the same. The response strategy in terms of the disaster, in terms of El Nino, is under the office of the county government. They have a disaster response
section together with the county commissioner. Because I can remember I was in Homa Bay. Nan Homa Bay mananeno kaka negi gine strategy manegi goro negi neno kuende makoth kochwe mangeny kuende nyamanyalo bada affected kata Kisumu negin gu that strategy magingeo kuende moripo benugi direct G. Strategies are there. Madakawach no onge. To kata ka gintiere mago mana strategies. Nyalo bedo ni Paul, nyalo bedo ni gin mana strategies mantiere otas. Koso gin oketgi kama chalo nade. Be ketogi e tim korka korgi mineno ka timore sani. Bende daro giterogi kuonde mani malo. Koso gin mana paro ma isomo to bang' mano gilala. Ng'eno adong gi thuolo mar dakika 4 kende twatieko twak. Mana mapiyo wiye kanyo ka twadhi e okang' machielo. Aparo no they have operational gin go strategies more operational mana kaka sonyisi no. Nikech aparo kata kinde mane wagoro that strategy county sirikal ma county nentiere sirikal ma national like let's say county commissioner kata chiel gu the institutions which are involved in such things kata kad be en wach ma penj negi so map out areas manyalo be affected. Kata jo Red Cross were involved. Koro aparo no gin gu the strategies. Okay. And I hope they are following the strategies. Nikechingenu ntiere strategies moko mabedo followed up at the policy level. Koro ingenu sometimes ntiere moko ma okinyal nge gima timre county. But I know they are doing something. Aya. Ero kamana inya. Kawachomo kama koro wadhi kwa tieko twak. Nitiere omenda moganda osipenjo karaka. Ne wantiere karaka keno kano watu wakodo ganda. Penjo ne wasekete mbui kacha. Achel kumpenjo mantiere karaka maduonga nyamo ganda da winjo. Utiyo kode sirkal mamalo kod sirkal mag counties bende eyo makare. Ka utiyo kodgi eyo makare. Omenda mano ketenge mag weche mag El Nino. Bende dungi kama gintiere. Kaka joko mano koro chal mar kor lwasi El Nino biro. Ponono de uwinje humbe. Entiere kanye ogara dier mar ng'eyo bende osegole to bende chope counties kata PC kama entiere bing'eyo kama osechope mani penjo pesa kose nitiere omenda mane sirkal osingo sirkal mamalo osingo ni dhi bedo mondo mi orakre kod chal mar El Nino kod El Nino makoro ntiere e gwenge mopogore opogore ponono nitiere gi maling'ling ni bende osechopo ne jowa e gwenge irakro kode yo machalo nade bende ntie nikech jatend piny owacho ni ero no onge uduogo lando ni El Nino ero ntie koro strategies tang'eyo nuntiere kaka sirkal maduong' in Nairobi kaka tiyo gu sirkal mag county ging'e kaka that coordination timre ntiere kony moko mabedo channel through Red Cross ing'enu kaka Kenya Red Cross nugu they have got the alert system kata strategies how they respond to disasters on the ground kori ing'enu there are some things which are taking place at that higher level ma okanyal nyisi ni onge gima timre there is something which is happening makata last week naneno kane ntiere meeting Nairobi mano bedo chair gu the deputy president Rigathi Gachagua and even our director was called there to respond on some of these issues related to El Nino and I know definitely Red Cross was there together with other disaster response strategies of the government. And we know all the counties need disaster response. They have their own ways in which they are responding to that. Manyalo bedo ni gin bende gin gi aguchi kama gintiere kanyo kaluwore kod ler ma ichiwo kar kae. Pololo adani watieki wach mari mogik ne jowa otieno ma kawuono koth medo chwe umedo koro chal mar kor lwasi nitie jok moko mawuok ot ka oting'o sweta mapek gichopo chieng' chako rieny chieng' yudo koth yudo gi diere koth keto kata gik moko bende kethore kama gintiere wach mari nyalo bedo mage nikech sani bedo ano chal mar wach matimore kacha e county ma Mombasa mago mokwako gwenge mamoko wach mari kuom gi nyalo bedo mane boda yake achiel kato bang'e watieki gima danyis jo thurwa dawach nu El Nino pod ntie enena nu seche moko wanyalo bedo nu wan godi chienge ariyo achiel ma chieng' bede lakini pod ntie nikech kaka wanene otimre ko chande ntiere odiechienge moko ma kata ken Mombasa yudo kopek seche go northeastern seche moko onge seche moko
odhi Northeastern, obiro Kambani, kamano Nairobi. Koro ing'enu koth ing'enu wanyalo wacho nu ok inyal wacho with the exact nu kiny obo bedo kani kiny kani obo bede, lakini gima ng'enu koth sani wan go kamano wan go koth dwe ni wadhi nyaka dwe mar 12 to koth biro dhi nyime nyaka dwe mar 1 kamano. Koro gijipanga kata kan tiere jok modak kuonde ma koth ng'eny oripo benu ging'iyo kaka gikony ngima gigu gini agonero kamano kata ka bedni gin gulemo kaka dhiang' kata gini kata gwen ging'i kaka gioko wagigo. Mano kende madawacho. Erokamano uru. Erokamano ahinya. Mano Pololo, Director County, mano Director ma County, weche ma koro chal mar kor lwasi nyakoro Ramogi Jwang' County ma Kisumu, kod mano ma Homa Bay. Nyakoro Ramogi Jwang' en mor mara ni mar e thuolo ma wedo sani ne watwa kanyo kod Director e County ariyogo ma Kisumu kod Homa Bay kotene kod weche go mag chal mar kor lwasi. Kendo mano ema kelo giko mar twak. To kata kamano, weche manyien okorumo. Nyaka sani nyakoro Ramogi Jwang' wang'e maber ni ntiere achiedh nade. Koro sani achiedh nade minyuolo godo nyithindo mabogno emotelo e atamalo 16.6 e kelo thoe mag nyithindo e bwo higni 5 e piny mangima. Mae ne en kaluwore kod lipot manogolo odiochieng' ma kawuono ka piny mangima hingo odiochieng' nyithindo monyuol ka kindegi podi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lipot mogol kod migao mar thieth e pacho ka yango ni achiedh nade minyuolo go nyithindo mabogno ema otelo e kelo thoe mag nyithindo e bwo higni 5 kama en achiel kuom adek mag thoe nyithindo matindo e pacho ka. Kaluwore kod lipodno, chutho pok oyangore hie gima kelo nyuolo nyathi ka kindene podi. Kata kamano, moko kuom gigo manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi mabogno gin chamo chiemo ma ok ni kare, madho kong'o, ywayo ndawa, tuoche matama, ting'o ich mar nyathi mohew achiel, bedo gi tuo e ofuku mar nyuol e kind gik mamoko. E piny mangima, nyithindo milion 13.4 nonyuol ka kindegi podi e higa mar 2020, ka e pacho kae, nyithindo 127,500 nonyuol ka kindegi podi e higa no. E kind nyithindo go mabogno, milion 2.4 wito ngimagi ka podi giyom e piny mangima. E higa ni mar 2023, ema nitiere kwan mamalo mar atamalo 37.2 mar nyithindo mabogno motho e pacho kae, ma en medruok maduong' kowuok e atamalo 33.2 e higa mar 2022 kod atamalo 32.8 e higa mar 2021. Mondo ng'ama miyo ogeng' nyuolo nyathi mabogno, onego lim od thieth kaber to nyadiboro e kinde mopek, onego chiem maber kendo otimo rako, owe madho kong'o kod ywayo ndawa e kinde mopek e kind gik mamoko. To nyaka ensure kaka ng'ama miyo ni diet ne ng'iyo maber, tuoche oyudo chanjo tenge, chanjo gobe ok imiyo infection nyalo go e piny mayot. Emomiyo ing'iso miyo monyuol ka nyathine pok ndalo romo ni first of all nyaka onyuol e osiptal manigi ni neonatal ICU. Nyithindo mabogno podi nyalo rit e yo makare kendo ginyalo dongo mana kaka nyithindo mamoko, to mondo mano otimre, onego giyud liet moromo mawuok e dend ng'ama duong' e seche 8 e odiochieng', mano kangaru madhakea, onego migi chag thuno e sama winjore kendo rangi machiegni mar rito ngimagi. Nyathi mora obed nyathi mabogno kata nyathi monyuola sa asaya, skin to skin en gima recommend nyithindo te. Skin to skin kangaru mama kawo nyathi oting'o e dende to pien gi romo, miyo nyathi kata mana wuon nyathi nyalo timo skin to skin. Ok kata nyaka obed mana nyathi kende, liet no konyo warming nyathi to bonding bende nitiere kaka seche ma nyathi no nindo kuom min kawano to nitiere hormones kata mana chemicals moko ma del golo ma miyo nyathi gi min bond, iluongo ni oxytocin hormone, kendo miyo kata chak bedo mang'eny thuno. Kaka yorno mar duoko piny thoe mag nyithindo mabogno, sirikal ma pacho ka koro geto tego chenro mar nyathi mabogno yudo liet mawuok e dend ng'ama duong' kata kangaru madhakea services e counties duto 47 ma pacho ka, ute thieth mag referral e counties, bedo gi gige thieth kod jochiw thieth molony e wards kama inyuole nyithindo, kod chiwo tiegruok makare e wi arita ne miyo mapek kod nyithindo mayom kokale nyamrerwa motiegi maber. Joyce Oduor, Ramogi TV. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa paf lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Weche magola nyakoromoge juang kweth wakeni makwan gi oingo 100 county ma Homa Bay oyudo tiegruok mag yore mag tiyo gi omenda kokalo e chenro mano mar pur kod pith mago mag kothe ma opogore magibiro bedo ka gitimo e kor gwenge ma Homa Bay kaka yorno mano mar bero ngimagi. Wakeni go mawuok e riwruog saga mano ma ong'ere ni Homa Bay County Women Caucus SACCO jiwo pur mano mar sunflower, pur mar oduma, oganda, kido mano mar soya kachiel kod kothe mamoko magitimo go e yor ohala mar neno ni joma mine bende odongore mano ka okalo e chenro mag pur kod pith. Nikech wang'eyo ni wasebedo oko mag dongruok muda mang'eny ahinya. To sani kaka jo Homa Bay wasebiro kanyakla ma wawacho ni koro sani en sa dongruok. To jok mapitho kaka farmers obiro winjo kao puonj mopogore opogore. Omiyo kawuono ne nitie jok fan sunflower, wawinjo jok mapidho bel, wawinjo jok mapidho soya gi gik moko mopogore opogore nyaka bando. Koro tiegruok ma kawuono ne ber nikech omiyo farmers kata jopitho jiwo nikech gidok miechegi to gidhi bedo gi training mopogore opogore. Sani waneno kaka mine ma Homa Bay mondo wabie kanyakla mar sako ma walosoni mondo chenro mag pesa duto mwa timo kaka hustler fund, savings mose puonjwa kaka jo cooperative wabede e yot achiel mondo wane kaka wanyalo timo investments madongo kaka pinje moko. Mine yudo ka mine ong'ere kendo mine dwa bedo gi pesa e mfukoni. Koro waduoko erokamano nikech dhako man gi pesa owuotho kotegno. Dhako man gi pesa okowacho ni kawuono chwora timo kama to timo. Rowere kaunti ma Migori nyakoromoge juang matimo ohala kod mago matimo pur mano mar ohala ywakni nweng'ogi koro sedok piny nikech rach mar lwasi mar timo ohala mano ma okel kod pek mar ngima e pacho kae. Jojuma nigi mathoth. Rawere oseber kae jiwe piny Kenya mondo bed jogo manyandike giwegi e kindeni manok mar tich koro kwako pacho kae. Moko kuom rawere temo manyo nweng'o margi ka gichako ohendni ka moko bende koro donje pur. Gwen ga mokwongo notho, ng'at mane nyalo mako lweti ma connecti kata mana gi government, county government or development partners kata matimo ni training mar iluongo ni agribusiness management ne onge. Ojende gi ma oriko ni wuoyo e kinde tiegruok e yore mag pango kaka ginyalo tayo ohala romane obagi korwogno mar Farm to Market Alliance ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori ywak ni sani kata mana chako ohala kata pur ok yot kata matin. Ng'iyo weche mag taxes ji te ywak
nikech kaka business plan sani dwaro ni kitime to nyaka register biashara mari. To king'iyo pesa midwa golo kitim goro registration, ikaw license kuom kanjo. The business environment tek sana ne ja youth. Onge Kenya kae. Koro yudo Farm to Market Alliance watemo jiwo mondo roweregi bende obed ni gini jogo ma are self-employed e weche mag pur gi pith kar kae. Ka opogore kod onge malwasi makare mar timo ohala kaachiel kod pur, ne oyangore ni ohendni mathoth ma raweregi koro chako bende koro itayo moko ketiyo makare ma itagi godo, ma bende koro miyo thothgi koro gore piny. Kana timo assessment, jok mane nigi business plans mane ginyalo wacho kata ginyalo show ne gin mana ji 2 kende kuom ji 30. Business plan bro miyo ing'eni tiyo gi pesa marom nade, to pesa nigi iyudo gi ka giwuok kuonde mage gini. Gin machielo kendo obiro miyo ing'eyo kata kiloso ohala e ohandi mitimo no kata iyudo lal. Iyudo ni ji chako ohala tionge gi plan, tiwacho ni koki plan to be embele kanyo ibro fail. Ni gini dhi miyo walony maduong' marahiri madhi puonjowa kaka wanyalo manage puothewa kata gi gigo mwapidho e yono madhi medowa yuto. Janet Omolo matero riwruogno mar Market Alliance wacho kaka riwruok kawo tende kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Riwruoge mamoko gombo margi en ka raweregi koro chako ohendnigi to koro gibed motegno nyaka giko. Iyudo ka seche ma kata idwaro ni mondo ikaw loan kata okonyi e weche ni mag ohala ni sana youths gieki, tibro penji ni to miwane na business plan, kech kanyo emunyalo ng'eyo godo gino midwaro timo. E bwo chenro ni ma itiego rawere e yore mag pang kaka ginyalo tayo ohendnigi, rawere marom 130 e kaunti ma Migori oyudo thuolo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tim mar Kenya kidieny mar nyiri mano matugo adhula, mano jotugo, mano ma ikgi ntiere piny mar igni